Kwa kaunti ma Lamu, Nyamreche ma pachoka nyaka sani osendiko miere maromo milion abiryo. Pachoka mano nyaka ne chenro no chaki kaluwore kod jagoro e migao mano mar ngima oganda Mere Mudhoni. Kamano bende gisechopo ne jo Kenya maromo milion 25 e udigi, kendo mano koro medo jiwo chenro mag thieth ka gichwalo thothgi e osuptende ma mondo mi oyud chenro mag thieth makare. Mudhoni owacho ni gimedo siro tije Nyamreche e chwalo thieth mokwongo ne jopiny komigi masinde mag pimo sukari, blood pressure kanyakla kod konyo e chiwo chanjo. Okwayo jo Kenya mondo orwak Nyamreche kinde makoro gilemo udigi ka gidhi chako chwalo nede mag geng'o suna e counties 22. Done on the ground, and across the country our CHPs have been able to register about 6.5 million households. That's a translation of, if you have each household has about 5 people, then that means we have been able to register more than 25 million individuals, and that is really commendable. They have been able to refer people with high blood pressure to the health facilities. They have equally been able to refer people with hypertension. They have been able to distribute tablets that we will for tropical diseases like worms. They have equally been able to distribute tablets for water, to clear the water.